ANC e county ma Kakamega okwayo jatend joten migepe mapacho ka Musalia Mudavadi mondo kwed paro mar wuoyo duond buche manie Kenya Kwanza kendo nywako gi duond bura mar UDA kaka nyocha jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala olero. Kotelne gi jakom mar ANC mar Kakamega Julius Arunga kaachiel gi jaod bura mogwel na Niva Olushiri gilero ni siasa mar riwo duond buche ne oserumo kendo gibiyie gi wach makamano. Kane gilose boma Kakamega giwacho ni jopiny kale midhiero mathoth mawinjo sirikal kete maino ma ok mano mar rido wach duond buche ne siasa mag yiero mabiro. Kata kamano mane jatend duond bura mar ANC Isaac Otiende oserore gi duond bura mar UDA. Kimeundwa juzi. UDA ni chama kidogo sana, chama kichanga, na ANC ni chama kile kimekuweko na kimekita mizizi. Tuna wakati wa kuanza vita za ndani ya chama cha Kenya Kwanza, ya muungano wa Kenya Kwanza. Sasa hizi tunapigana na njaa, umaskini, kazi ambayo watu hawana. Tuko na vita already, tunapigana na watu wa Azimio huko nje, sisi Kenya Kwanza. Tena tuanze kupigana sisi wenyewe ndani kwa ndani. Tutaangusha kinara wetu ambaye ni William Samoei Ruto. Jambo hilo ni hatari katika muungano wetu wa Kenya Kwanza, kwa sababu hatuwezi kuvunja nyumba za Kenya Kwanza ambazo zilitengeneza serikali. Ndugu wetu anakuja hapa kutuambia tuingie our sister party UDA ati kwa sababu huko ndio kuna serikali.